Kajiado. Mbalariany ma Meru University of Science and Technology biro yawo kendo tarik 9 mar dweni ma kaluwore kod oboke ma oor kod jakom mar duol matayo mbalariany no Ngire Bosire Mwebi. E oboke no Mwebi olero ni duol no tiyo mar konyo Ngire Romanus Odhiambo dok e tije kaka jalup chancellor kapok odiechieng' ma kawuono rumo. Ma biro mana kinde machuok bang' jatend migawo mar somo golo chik mondo duok Ngire Romanus Odhiambo e tich. Odhiambo noriembe tich kane tend mbalariany no ne othiche oko tarik 27 mar dwe mokalo ka giliekore ne ok ochopo ageta mare mar tije kaka jalup chancellor. Kata kamano, Odhiambo osebedo ka kedo mar reso tije ka okwer ni siasa ne orwaki e weche mag tich mag mbalariany no manomiyo itemo riembe tich. Wadhi nyime nyaka romo gi korwangi mago moterne gi